marach. Ing'e gimomiyo anyiero? Iwinjo ka giwacho party malong'o mayombo onego bed ni it is out to bring people. Maka ZB biro to kono ndiek wapamo ne wa receive. To nitie jomoko mabedo e party to wan e jo party wang'iyo ji, then they end up ni sama koro ilaro piny milaro ma presidential candidate koro laro Kenya, idwaro joma riek ma are able ma can move, to they can't. Wakowo baba to kuma gikowe they don't know. Koro ka baba ochopo malo kata en kende iyombe ka bro kende. That system emomiyo baba has lost consistent, nikech en gi piny modagi ru moluore. Wan gi jo party, wan tipendi India party ng'e Nairobi bi ng'e kata kaka data analysis bi ng'e kata bi ng'e kata saba tok saba chalo nade e party mayombo. You should ask yourself, nang'o miyo party moseyombo e Kenya ka gin ga manyien maonge ga jo party? UDA obiro ka onge jo party ka bi bi idwa biro bi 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 TNN ne bi bi Jubilee bi bi kama nosike ni wan jo party en ODM. Emomiyo kama nyako no ma Nyapolo no wacho ni wan wang'iyo jomoko idhi nyiew kia ang'o ang'o ang'o. An awuon I have been kanyo, Ruto Yomba was there e inako wapimo wa jaduong' ma luka ka Uhuru be. Pod nitie Jubilee podi. Jubilee ok nose lor. To dong nineno revamping kanotimo nyocha ka juma mokalo. Iwinjo? NDC. An awuon ne ka mano to anyalo bedo gi Ruto nade kane pod an e Jubilee? Bang' kane baba osedonjo e Jubilee ma giriwore gi Uhuru ma giriembowa wawuok wan koni. Gima temo wacho ne en wach mar jo party. Inyalo kowi gi jo party go, but gikowi where? Onego bed ni gima duong' en ni, are we going to get the presidency? The presidency includes nyiewo nyaka jomoko ni bi Zedi cha wanene oriek ong'e kaka ipango gigi dhi wome ma los kode ma oye ma koni bwana gini kitonje to kwayude to ka to mar jomoko madwaro tich ma gire ni biro nyiew ji osiko ni biro nyiew nikech broke people think ni other people are bought. Gin ok giwe ni un unyalo nyiewo ji. Going forward, oganda Luo nyaka kaw telo 2032, to nyaka wachak pangore sani. Wach mar jo party ae uru. Baba osetimo maber, he has done very well, he has struggled. En anokowe gi the wrong people, weak people ma looking for seats ma in ordinary life ipenje ni to ng'ane kanyo ok ochung' e siasa ka otimo iyudo ka onge gina gina je king'iyo pesa ne malong'o bende thin to gisiko ni wan e jo party kia ng'ane gi ndhoke ng'ane gi road kia ng'a ng'a ang'a ng'a ka koro oseyier ji ma gidong' kode ka ji obiro Nairobi ka kata mana koni baba helicopter midhigo ka gi ka gi ka trips 20 e e Prado e 4 e onge gina gina kanyo to dhogi riek ma ka koro iyombo gi to kaeto gikonyo baba kono okwali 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 kokwali dichiel mar ariyo ok jomoko gi peto sama nyi ikwalo baba ni yo un kanye kik waori ni nyako malong'o ma wang' leny kamano udhi uom ukel kaeto uduogo nwa ne wakore yo to jomoko mbawago en nyako machot kabisa wachako oro ni dhi om machielo cha mano be wakone joma tabu en joma odhigi undak ne ukawe so go.